sekta mar niang' kata sekta mar sukari kokalo kuom board ma intiere mitie kaka jalup director, gin ang'o gini mowinjo bed ni japith kata japur ng'eyo, ng'ama stakeholder ng'eyo e lokruoge mowinjo bed ni timo, nikech nitiere okenge ma oseneno ahinya komedre kotende kod weche mag yo miloso godo sukari kata kwan rapim ma koro iloso godo sukari e pacho ka kopim kod kinde mokalo nitiere medruok. To nitiere pek mamoko bende ma osebetie ma samoro nyaka gie sani japur manitiere dala ywak wacho ni magi to pok otimore maber. Gin ang'o gini lokruogegi ma osebetie minyalo wach ni gin madito manyiso ni kama nyoji nitie nyoro ok kama ji nitie kawuono. Erokamano George, e sekta mar sukari ka mana kaka jaloso wadwa Tiang'o wacho, wasea mabor kendo gisani anyalo wacho ni geno medore sana ne jopur kendo jokanyo mag sekta mar sukari. Kendo kwang'iyo chien kacha ne wan gi achiedh nade mopogore opogore e sekta mar sukari nikech board neno kaka department e aguch manywanda mane iluongo ni Agriculture and Food Authority. Koro mano koketo okang' makare mar ng'iyo weche mag sekta mag sukari dhi nade. Koro jatend piny no owacho mo okonyowa kendo mwawuok e aguch manywanda mar AFA. Masani koro wabiro wang'iyo keto board mochung'ne ng'iyo weche mag dongruok e weche mag sukari. Koro gisani nyaka ne ma timre ma koro dweche 17 nyaka wuok e aguch manywanda mar AFA. Yes. Masani koro wan gi geno kendo waseketo chenro makare mar ng'iyo ni to sekta mar sukari odhi nade. Kwa wuoyo sama wuoyo kodini kawuono kata kwa ng'iyo statistics, sukari wasegolo e tons ma 90,000 mapok notimore e history mar industry nyaka industry ne chakre. Gima duong' mosetimore manyalo nyiso jopur en ni chien kanyo ne kembni gi ne nigi achiedh nade mopogore opogore, especially sama ne gin e lwet sirikal. To sirikal nodhi mong'iyo mokawo kembri gi moketo gi e lwet ji giwegi e yor kodesa. Makondo sani kwang'iyo kendo kwang'iyo ka kembni gi sani dhi maber kabisa. Kendo jopur ichwele wang' sa motelo cha ni jopur nyalo keto niang' to bedo kata higa kapok ochuli pesa ni. Sani kidhi e kambi kata mar Sony, kidhi Nzoia, kembni mano desi gi te, kidhi Moroni, japur ichulo bang' ndalo 7. To magi e chenro mwamedo siro kendo waketo mondo odhi nyime mondo kony jopur e weche mag puro niang'. Machielo makendo matimore en fertilizer, mbolea makoro jopur yudo. Sani aka wadhi wachiko kodho pon, yudo ka japur already mbolea nitie kendo japur dhi yudo mbolea. Magi gik machon ne yudo ka mbolea biro sama koth nosechakore makoro japur ok nyal yudo. Ne wawuoyo gi migawo mochung' ne weche pur kendo wawacho ni mbolea ni nyaka chop ne joma puro niang'. Chon yudo ka mbolea ni kane dhi to ne dhi ne mana joma puro oduma kende. Sani koro mbolea ni obedo subsidized nikech mbolea ni kidhi ng'iewe Agrovet direct tiyude 8,000. Sani japur kidhi tidhi kawe 2,500. Koro magi gik mwatemo ng'iyo mondo wang'i to jopur be ginyalo golo niang' ka be gi bei maber ma ginyalo compete ko kata gi sukari ma oko. Ma oko re chenro mwatemo medo. Kendo watemo ng'iyo ka wanyalo miyo japur kodhi e wang' sa. Nikech japur gima osebedo ka chando jopur sana en kawo kodhi. Ng'eni wan gi gimond ratun e niang' ka. Kuyudo ka japur okawo ratun kata mar 2 emoketo kaka kodhi emopidho. To magi mosebedo ka kelo yuto, dwoko yuto ma japur piny. Koro sani waloso kodhi ma kendo wan kanyakla gi jo Kesret. Kesret en Kenya Sugar Research and Training Institute ma watenorego kendo e choro weche mag dongruok e sekta mar sukari. Waseloso kothe mag niang' ma sani kodhi machua at 14 months. Chon iyudo ka kodhi ne nitiere kodhi mana machua at 24 months. To magi gin improved varieties. Makipidhe to between dweche 14 gi dweche 16 niang' osechiek kendo en niang' mibet itere factory. Koro magi gin gik mabeyo monego bed ni jopur ng'eyo kendo onego bed ni giikore mar pidho kothe masani. Kothe machon kayudo ka kata ka oro moro wuok matin to kodhi niang' osekethore kendo koro to atwe puodho. Kothe wan go sani gin kodhi man gi dho ngere luongo ni sucrose. Sucrose e gima koter niang' e factory to en e gima igolo miloso go sukari. Koro kata sucrose no ni malo e kothe molos sani. Kothe molos sani be gin kothe machua piyo. Koro magi gik mwadani mondo japur ong'e kata mana kaka sama japur koro wachiko sa puodho nengo be ng'e ni to e puothani ang'o gini morem. Ok kaka mbolea tiolo e puodho, onego be ni timo soil fertility assessment ming'i to puodho ni ang'o maonge. Ok idhi adhiya ni isekawo fertilizer iolo e puodho. Magi gik mosebedo ka ketho pur mar niang'. Iyudo ka kuonde machalo Kisumu osepure niang' higni madhi 100. Ting'in lo be ol, lo nigi ngima.
Kuyudo ka lowo osechia to mage gik moko koro wadani wang'e ni to lowo ni ang'o gini monego bed ni time ok ni yudo idhi adhiya agrovet ikawo fertilizer iseolo. Koro mage gik mwatemo timo ni to japur onego bed ma information miyo japur kendo watemo konyogi sana kwariwore gi Kesreti kendo kwariwore nyaka county government. Koro geno nitie ma kata nonro manyocha watimo machiegni wacho ni kikawo japur 10 to 9 kuomgi mor gi weche mag chenro madhi mbele e sekta mar sukari. Kendo wan gi geno kendo wamedo siro. Maduong' motimore mwanyalo wacho en keto kembni gi lwet ji giwegi e yor Kodesa. Ma en gima wasetemo higni 30 mokalo to nokotimore, lakini jatend piny no biro kendo mosiro kabisa wakanyo to wagone erokamano kuom siro wachni ma wachni odhi kare. Koro yudo ka kembni gi sani dhi maber. Ontiere gima mwang'iyo mar conversion ratio mar niang'. Kitero niang' e factory en tan adi maloso sukari. Chon yudo ka kambi machalo kaka Sony ne tiyo gi niang' tan 18 e loso tan achiel mar sukari. Sani kambi ni tiyo gi niang' tan 10 e loso tan achiel mar sukari. Tiende efficiency omedore e kembni gi. To mago gik mwadwaro. Koro kwang'iyo parameters gi tete mag performance mag factory, to wayudo ka nitiere medruok mang'eny sana. To maduong' sana en ni to japur be ichule wang' sa. To japur yuto ne chalo nade nikech ngima ji mang'eny sana otenore e weche mag sekta mar sukari kaluwo. Mama to wang'eyo kendo niang' ne gima koro sani wanyalo wacho ni crop mwadongo kaluwo kanyo. Gik machalo pamba gi nosetho, michele gi noserumo. Koro niang' ne gima wan go geno monego bed ni wamako matek kabisa mondo wang'e ni to sekta mar niang' ne odhi nade. Wadwaro mane mondo wayud support kuom jokanyo no mondo wane ni to chenro gi donge watero gi kaka idwaro.